ingene but nyeno siepna kabisa to owuondowa. Adang isi gimoro George. Nyis nyikwa Ramogi. Adang iso nyikwa Ramogi gimoro. Kane wachako Kenya, kana Kenya chakro bede lwet jo Kenya. Mano early 1960s. Mane the first government ma Joluo kungo bede. Ni nyalo ng'iyo kata the kind of leaders mane Luo produce a parliament. Ni nyalo ng'iyo kidhi e center ni miya sani. Gidire machon. Ni nyalo joma no own kata center mani hae. Wa natives. Ne jogo en kanyo. Sani kidhi dala as we speak, kidhi dala. Anandala for the past 2 weeks. Kidhi dala sani. Gimane Jaluo nyalo uso mogik kabisa nyikwa Ramogi. Kuma gindi kata sani giwinja en lo. Noko nyalo uso lo. To kidhi dala sani, ibiro ka Jaluo uso lo. Kidhi e center umia eno. Angoma omi wacho ni Jaluo ere kaka ma dhi rumo. Solution ga moro ere kaka ma dhi rumo. Ge sirkal masani ni. Koro mendo ne mia thuolo. Ni king'iyo chakruok Luo imbo kadimo nyaka wuotho gi nyatike. Onge gima Jaluo uso Nairobi ma koko uso to ji ok nya survive Nairobi. Onge. Tabu ni chako koth ni chako from 1992 ma multi parties mobiro. Manwa wacho leadership mar wacho ni bwana nyaka wa seek the political kingdom first. Oka the rest shall follow. Ok nyal talore. Nyaka wati gi sirkal machiegni mok wachal jo wasigu na sirkal. Nikech adang isi ni ya George Bati. King'iyo kaka no wachako piny. Jaluo ne 17% atamala 17 dholuo e jatije sirkal. From 17% modo diok do wacho nyikwa Ramogi sani to 5%. Wawitadi 11%. Wane boma ka. Nyithilu mariek kabisa mani barupe. Wuodho makwan malo atika kalekegi. Back home janyuol dwaro pi maler. Mani jadala. Odwaro luosi maler manyalo go ala. To dwaro ndara maler. To dwaro ko puro kata niang kaka nien niang mokonyowa. Tinyalo usi machule. Ok nyalre because leadership maluo NBC goyo national or discuss national politics to we issue madala. Ni ani gimati mno sani sia. Odol denge wuoyo ni pesa lalka. Titomo ineno gigi. Mano wach man tie Senate. Yes, it's fine. Koro onego leadership makaluo onego discuss issues. Okay. Ma wuoyo kuom kaluo gik manya reshape lives okenda chikore